mamoko manyalo keto arita makare pachoka ne jo siasa duto maonge dea wang'. Okinda Ojuka. Ayie kodi Joyce. Adieri mantie polise menogagi gino wete wato gi nyithindwa to moko be wuonewa kata ankos magwa. King'iyo ka jolinda wananchi group maluongo ni lindo jomoko luongo ni lindo uruni ne gidhi sindo. Please. Give me time, please. Watigi dog makare mokisachaya kata oktal ngata Okinda. Di mbele. Gidhi sindo. Daytime. Ineno ka gidhi mang'amudi ne giendara onge. Magi wacho ni kacha chalo Yemen. Iwinjo. Ka giduogo gi asindo nyaka Homa Bay town. IEBC ni keto chik sama igoe campaign. Tia time ne. Inoz. Daktari ong'eyo. Lweny mano bedo e kind jog group ne. En gimo timore gotieno mandiwa. Dara manyo lorka. Nyotimore gotieno. En gimo gino. No, you don't lie on TV. I'm not. En gima notimore bang' sa 12 koserumo kano se collapse. King'iyo gini jafwambi ng'eyo. Tiende ni kata ken police odwa mako ng'a to odwa konyo nam. To jok mano maki ng'enygi manayudo kana timo timbe maricho ni police station moko ni police station Homa Bay. Iyudo ka samoro gin kijendewa ma samoro wa Nairobi kata kuma oringi okia. Gin police station. Again Joyce, iwinjo jolinda wananchi kaka wuoyo. Iwinjo gima Ladwa no wacho. Not Ladwa Ndolo. Ruben Ndolo no wuoyo. Di iwinjo yeka dinjo gima wacho. Iwinjo gima Babu Owino wacho. Iwinjo gima Orengo wacho. Weche kote kiriwo lagi te mikiri kamoro achiel. Por gin ma incitement. Ko gin incitements to gin insults. Nikech ng'ato kaka Ruben Ndolo okuongore ne Gladys Wanga ni nyaka chieng' moitho maskini emomiyo kipoki inyuol. Owacho ka iwang' TV. Ibonen. Mago kweche mone kum leaders. Again, awinjo ko wacho ni daktari wacho ni kane nitiere gik matimno Olkalau ne nitie nyaka KDF nyaka police te. My sister, no onge by election in Homa Bay County. Security. Iwinjo. Macha ne by election. No. In Olkalau. No. Waonge by election. Macha ne just a rally. Iwinjo. Kane rally. What? Give me time. Can in rally to know they will be very